kombe mag IBC. Aput miwacho mondo keti mar ng'iyo ni ombulu no dhi nade ni kawuono Jeremiah Kioni nowacho ni useyudo maleng' ni nitie kaka yiero ni nokodhi e yo makare. Ang'o makoro yudo sani manokunyal tere doho manong'ado ni gik manukelogo ne giluongo gi dho ngere ni hot air. Ang'o makoro yudo sani mopogore gi manoyudo chon? Wadok e katiba. King'iyo ndalo ma katiba chiwo minyalo ng'i godo petition mar presidential election e ndalo 14. Aneno sani e Nyakalondo kulando ka Mijungu Migori kocha ong'ad buche kawuono. Tiende ni en obedo gi dweche chiegni 4-5 minyalo ng'i godo gigo chiegni mana dweche 6 ming'iyo godo gigo. To koro pare ni mar president to mana ndalo 14 to kinde odhuro to documents odhuro. Ne wadhi kacha gi chakla mopong' gi files. Koro Supreme Court judges ka ok ginyal bedo gi thuolo mar ng'iyo gigo kuom ndalo 14 go. Emomiyo ne wabedo gi paro moro kata ndalo mane wadhiro weche mag BBI ni petition mar presidential ne wanyalo medo ne thuolo matin mondo documents kata records kata forms mokel e doho inyalo ng'i gi malong'o maka koro doho chiwo duoko kendo ng'ado bura to en bura ma ji ok dog chien kendo nitimo verification. Kaka wan bende sani nochunowa ni nyaka wamany forms kate, wamany jogo ma nigi lony e weche mag data, jogo man gi lony e weche mag statistics, weche mag kwano mondo ging'inwa gigo maber. Wang'eyo ni mano tok bi loko loch mar William Ruto sani. Nikech kata bed mani aput no koro umiyo gi gigo magiwacho ni nitie wach moro ka. Yes. Ok bi loko lokruok, ok bi loko duoko manosebiro. Ok bi loko. To biro yawo wang'wa ne gigo matimore sa asaya ma ji odhi e yiero. Biro yawo wang'wa ne jogo masani nikech tam gi orumo koro gimanyo tije mamoko ma ginyalo dhi e retire. Sani giloso ka gima gin malaike mo reso Kenya. To wigi wil ni chandruok mang'eny, nitie jogo mang'eny ma kamoro nok mor gi kaka ne gitiyo. To gi jok mang'eny manokogo kura nikech ne gionge gi geno ni jogo ma rifari, jogo mochung' ne ombulu ne gin jok mane oko leng'ore konchiel. Koro manyiso ni ma uluoko sende kata bedo ni welo ko biro. Luoka san mondo san obed maler lakini donge lar liare waywe pile okinyi kata de bed ni mafua kolwar ti yweya mano to nyaka watim. De in king'iyo kaka ODM